e kaunti ma Kisii gin mwofu gi duto. Kata kamano, kata bedni oginen gitimo chenro gi modiochieng' kodiochieng' moting'o nyaka tiyo gi simb ong'we yamo matudre kod wede kanyakla kod osiepe. Gweng' ma Bokeka mayudore Mosocho, Kitutu Chache, kaunti ma Kisii. Mae en dala familia mar David Okari, ma jahigni 34, ma bende nonyuol ka mwofu. Okari rwako e ot ka owewa matin mar luongo wuongi. Kata bedni okonen, kaka owuotho e yo, okinyal ng'eyo ni en mwofu nikech otiyo gi yo maber mana kaka an gi in ma waneno. Wuongi bende en mwofu kendo timo chenro mage ma onge ng'ama taye kata konye. Okari duogo kod wuongi bang' dakika 15. Giduto pok gineno nyaka ne nyuolgi. Sisi ni watatu wala ambao hatuoni, tulikuwa watatu. Nikaja nikawa bibi, huyu bibi naye alimpatia watoto 6 7 hivi. Familia mar Adriano ma wuon Dennis ne nigi nyithindo 7, mak mana ni nyaka sani gidong mana 3 ma pod ngima. Achiel kuomgi en nyare ma bende nonyuol ka mwofu mane boda notuomo kowuotho iyo higni 3 mokalo. Nilizaliwa nikiwa sioni, baba naye alizaliwa akiwa haoni. Sasa nilimuuliza akaniambia hii ni natural. Hata kuna mwenye alikuwa hivi tangu zamani. Mama alikuwa anaona lakini aliaga dunia. Kata bedni gitemo mar timo chenro magi ma onge kony, gin kod rem mathoth mamedore nikech ogiyudo omenda michulo ne jomodak gi ng'ol. Kiangalia nyumba yao imechakaa, imechapa kabisa. Chini haijabomwa na pia kukula ni shida. Si kazi ngumu kupika. Kazi ngumu ni kupata hiyo kenye unapika. Temo mar dago ngimagi kaka jomoko, Dennis gi wuongi tiyo gi simu mana kaka jomoko ma onge kod ng'ol machal gi margi. Magi duto kata kamano ginyalo mana kaluwore kod kony ma bende gisebedo ka giyudo kuom jirendegi. Pesa ya walemavu tumekuwa tukiandikwa majina kila siku, lakini hatupokei hata pesa ya walemavu. Tumekuwa tukifuatilia lakini hatujapata msaada wowote kutoka kwa serikali. Mimi naonanga hapa kinyi mtaisa saidia ni kuwajengea. Manokanyiro sigana mar